when it comes to the leadership. Piny owacho koro wacho ni biro ket maino e pur, nyayo ohala kod chiwo hola, udi, thieth kod yore mag tudruok manyasani kaka yo mar chiro uchumi mosebet ka yulo e bwo pek mar ngima. Kata kamano, jatend migao mar omenda to wacho ni Jo-Kenya nyaka koro rid mana okanda nikech mbele ka eka pek biro bedo. Edwin Okoth noluonwa bajet mokwongo e bwo tend Kenya Kwanza mitayo kod duond bura mar Kenya Kwanza kendo koro olerono mathoth. Tuko sawa you can... E bajet mare mokwongo ten migao mar omenda, Njuguna Ndung'u ne omondo e apis ka ong'eyo ting' manie wiye. Njuguna Ndung'u ne omondo e apis ka ong'eyo ting' manie wiye chieng' somo bajet ma jopiny osebet karito. The most important thing is to ask ourselves, where are we going? We have to have some short-term sacrifices for us to achieve the long-term. That is an important component that you really need to worry about. If we want to get away from the constraints that we have faced in the last 1 year or so, then we have to sacrifice for that future. That is the important message I want to tell you. Jagoro mare Chris Kipto bende ne oyango ni osigo nitie mapek kendo ganda nyaka twe manokanda. Want every Kenyan to contribute to raising of revenue, because taxation is supposed to be equitable. Whether you are small or big, you pay based on your capacity. And so this issue of paying tax is something that we would like every Kenyan to know, that if you need a road, if you need electricity, if you need any development to be done, it can't just be done from resources that have not been generated internally. It is our obligation as citizens to raise the resources. Oko mar od bura, moko kuom oganda mane rito neno jatend migao no ne nyiso ilo kod wer, ka moko to ne ok omor kod gigo madhi nyime. Kane ochopo sane mar wuok oko, jatend migao no ne oliero kiromo moting'o chuny wach manoyangore od bura ni tend piny Kenya ma itayo kod William Ruto dhi keto mahino e nyayo pur, medo oganda thuolo mag yudo hola, kaachiel kod yaro thieth kod yore mag tudruok manyasani. Ei chenrogo madhi kawo ma ok tin siling bilion 600, koro ema igeno ne biro jiwo chumi mar Kenya, ka tend Kenya Kwanza koro manyo yore mag chopo singo mane giketo ne oganda e kinde mane gisero ombulu kuomgi. Somo bajet en okang' mokwongo. Okang' mar ariyo en koro kaka ibiro choko omenda manyalo siro bajet no. Okenge ma kamago osebet ka kelo liet, kendo nyalo medo kelo liet e od bura to gi oko mar od bura. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar le mag bunge